weche manyien ma wan godo iluonga ni Milton Ochieng. Weche manyien ma wan godo ni bunde 148 omaki kwa e lwet jonjore ma ichich godo nosebedo ka kwalo jamni aluora ma North Rift. Bunde 96 moting'o kido mar M16 oyudi e kaunti ma Samburu kaluwore kod apedha mosebedo kitimo e jumbe adek mokalo. Apedha no miyo yudi diek ma kwan gi romo 72 ma bende nokwal gi jonjore go. Kata kamano, apisa mag arita pod manyo jamni moko ma kwan gi dirom 169 kod bunde mokariyo mawachore ni jokuoe nolalgo. Magi ekino yangi e kinde mar romo mar apisas mag arita ma Samburu kama jatend migawo mar arita Kithure Kindiki notimo limbe aluora no. Tumekuja hapa kupokea mbuzi 48 ambazo zimepatikana. Kati ya zile mbuzi zilikuwa zimeibiwa. Tunataka tuzipeane kwa mwenyewe, lakini vile vile niko hapa kama waziri wenu wa usalama kuhakikishia ya kwamba mbuzi ambazo zimesalia, mbuzi 169 zitapatikana na zitarudishwa hapa. County Commissioner, in all the 6 counties, when it comes to tracking of stolen livestock, you must, in consultation and in collaboration with the operation commanders who are working here, you must take the lead in supporting